manono. Joja oko nyaka sani chal mar wach en mane, thieth ma kamano mokelo kanyo kod kambi mar Royal Media Services. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, chawinji maber ahinya. Wantiere Likoni, mano mantiere e od bura ma Likoni Mombasa, mano kaunti ma Mombasa, ok en Kwale. Wang'eni wantiere libamba mar kaunti ma Kwale, lakini mae Likoni e constituency mogik loka cha en Kwale, to kama wantiere ni pod entiere e kaunti ma Mombasa. Koro e odiechieng' ma kawuono ni wantiere e chenro moyiedhi mobagi kambi mar keyo weche mar Royal Media Services, kuma kawuono ichiwe thieth ne jogo modak e alworani ma Likoni, thieth manono maonge chudo. To nyaka gie sani kinyalo ng'iyo kata kinyalo ng'eya kanyo endo, yudo ka kwan dhano nitiere mowuok mang'eny malich mokalo, maduto obiro mana kaendi mar yudo chenro mag thieth. Maendi en ranyisi ni chalni ji mang'eny ahinya chalni oling'aling'a gi tuoche e udi, to samoro ok inyal wuok oko ni mar weche mag thieth. Samoro inyalo ka samoro nengo, samoro ute thieth, samoro ma ok yudre, to gi weche mang'eny. Koro kwan oganda mobiro kaendi makwar en mana ranyisi ni chalni ji tuore atuoya e udi, to ling'aling'a omiyo chenro ma kama kobiro to koro gikawe mana kaka gweth mobiro negi. Adwa mana wuoye gi moko kuom jogo mobiro manyo thieth kaendi mondo ginyisa ni to ang'o ma gibiro e odiechieng' ma kawuono, to ang'o miyo ute thieth bende wang'e ni nitiere, to ang'o miyo ok gichopi kaendi. Machiegni ahinya, chakna chaka gi nyingi to inyisa ni to ang'o mokeli ka odiechieng' ma kawuono ni. An gi nyinga giluonga John Okinda, ajadak kuma Likoni. To osebedo matek ni jowa kaka yore mag thieth sani ni malo. To malo mar thieth emomiyo ineno ka ji obiro mang'eny. Magi jok mobet abeti udi ma kaka giyudo pesa ma thiedhruok onge. Koro kaka kawuono jo Royal Media oamua koriwre kod Ramogi oamua mar kelonwa thieth ka, dhano biro mang'eny kabisa. To gino onego bed maber kata kuom jowa ma josiasa. Jowa ma josiasa losa giwacho mang'eny to gik ma gitimo onge. Ka ben ginyalo timo chenro kaka mani ni jopiny, gino nyalo bedo maber zaidi moloyo gimoro amora. Okik bed ni seche mag siasa kaka gik moko kaka nyocho giwuok giriembo gachagu ang'ono gibed ibunge nyaka saa 6-7 motieno. To kochopo sama jopiny dwa kony kuomgi to gite giringo gilal. Ineno ka gilosa to kigikony. Okay, ito ibiro yudo thieth machal nade, to ang'o miyo ibiro ka moko osiptal? Kaka an gi tuo mar wang' ok ane mabor ahinya, kalure gi tija matiyo osebedo ka chanda. Koro kidhi osiptandego bech thieth sani tek. Koro ka ayudo ni inyalo konywa kendo inyalo timna screening, ang'e kata seche moko an ga gi kansa, seche moko an kod tuo mar pressure ma thieth ne ni malo zaidi, to anyalo yudo kanono emomiyo abiro amua maloro tija mondo abi ayud thieth. Sasa erokamano ahinya. Wayude ng'at machielo machiegni ahinya, waloso gi Ramogi TV achiel kachiel. Chakna gi nyingi to inyisa ni to in to ang'o mokelo odiechieng' ma kawuono ni? An nyinga Roda Silvia Akinyi, adak Mombasa Likoni. Agone erokamano Royal Media Services kuom biro ka miyowa thieth manono kaka wan Gen Z. Wawuok oko mondo mi watim thieth manono, nikech sani kata kidhi osiptal kaka sani thieth kidhi kukae kumora mora nyaka igol pesa. Koro kauno wa volunteer kaka vijana mondo mi wayud thieth manono, timno kaka moni gima biro ne kae sana en cancer screening emokela ka. Kata kidhi osiptal nyaka igol pesa batin mondo mi othiedhi. Koro wagone Royal Media Services erokamano kuom thieth manono ma odiechieng' ma kawuono. Wayude ng'at machielo machiegni, chakna chaka gi nyingi to inyisa ni ini akanye to ang'o mokeli? Okay, anyinga iluongo ni Paul Odhiambo. An jadak ma Nyali, Kongowea. To gimokela kae en ni an ga gi diabetes to kod tuo mar sukar. So abiro kendo mokela maduong' ahinya mondo mi aranga ni ka ginyalo timo na screening koka chenro mar kansa. Nikech magi tuoche mosebedo ka chando oganda. To seche moko iyudo ni yedhe mag pressure to kata gi yedhe mag diabetes, iyudo ni gin yedhe ma nyaka itigo dwe ka dwe. Koro iyudo seche moko idig in your pocket mondo mi make sure ni tomo nade ibedo kodgi. Koro ka awinjo ni jogi ni jo Royal Media nitie kae kachiel gi jok ma jo Citizen, aneno ni mondo mi abid poka yudo kata yedhe go
e yo manyalo konya. Mane gimokela maduong' ahinya. To kwang'iyo Nyali bor gi Likoni, iwuok Nyali mi cross ferry mibiro Lokani, ok inyal manyo kamoro kusa ang'o miyo iamua mana ni nyaka ibie e chenro ma kawuono ni? Kusema kweli kaka cancer screening dwaro pesa, to kirango chenro kaka mag SHA pod ok gin gigo matiyo maber. Koro kiyudo opportunity kaminyalo timni screening nono, aparo njoja oko, you will go for it. Borno ok en gima, it doesn't matter. Gima duong' en ni dhi mondo mi yud kaka dang' ikonyori, iyud kony. Mane gimokela maduong' ahinya. Margo mana moko kuom jogo mobiro manyo thieth e kama wantiere ni, bende wantiere gi joiye kata jokanyono kata jolendo mag Ramogi. Kunyalo neno wang' jowi kanyo endo DJ Vic ntiere kanyo changamka. Mokwongo DJ Vic machiegni sana Mombasa. Akiani iseng'e ang'o kata ang'o misechamo Mombasa ka ng'eni nyaka sani iseng'e pogruok mantiere kin pilau, biriani, mchele, wali, to igi kanyo be nitie misebile gi biseng'e pogogi mokwongo. Hawayuni mokwongo, mimi naitwa Sheikh Papa Vic. Kijaluo nasikia kwa mbali ni kama newsroom ya Ramogi TV na gallery. Ura amor kabisa. Gima obuoga na awuok Nairobi kange na biro timo DJing. Eno gima time line ka. DJ en pango ji wuoyo gi jowa, joluo ntie kae mobiro nikech wantie kae, wapogo gi pi gik machalo kamago. Nyaka nadonjo Royal Media mae gima oyuda for the first time. Amor. In fact, gigola e TV monda bia tim gima chalo kama e ground kai nikech skin energy ji dhano biro ka gituoche mopogore opogore, moko approach on the side ngisi ni Vic tafadhali anadwaro operation gima chalo kama gima neno kai litna, lakini mora nikech kambi maduong' mar Royal Media Services koreore no kotel gi Citizen TV, no Ramogi TV, Noro TV obiro timo gima chalo kama Likoni. Nyaka ne wachaki ng'eni ne wachiewo sa 12 no yudo ka wan ground kata no yudo ka ji osebiro kae. In fact registration kacha sani wase register number 249 to pod wadhi mbele, dhano pod opong'o pap. Wabro twak mang'eny kodi ageni sadhi karumo watieke gi nyadende jaber ka iluongo ni Lynn Ramogi, karibu sana Mombasa. Ang'o ma diher wacho mana ka watieko chenro ma kawuono ni? Erokamano ya George. Mondi achiel kachiel upuonja salamu mopogore opogore kumoting'o nyaka wambaje. An to anaparo ni iwacho ni namba sana. Lakini ayudo dwoko kanyo endo odiochieng' maber ahinya George. Namba cholo moro ahinya kod oganda mabende uwuok mang'eny kabisa mar mondo gine kaka ginyalo biro, mondo gine kaka ginyalo pimo dendgi. Ma indien gima timore mana nono, onge chudo moro amora mabende timo. Miyo poch gi pak ne kambi mang'ongo mar Royal Media and Services kuom kelo gima chal kama endi. Kanyo bende kitemo nono, nitie jok moko bende nitie gi nyithindo matindo. Manyiso ni ok warang kata mana igni kata higa moro amora. Bora ni intie Likoni ka endi to intie gi shida moro amora, bia mondo pimi eka koro wane kaka daktari nyalo konyi. Yath bende chiwo nono. En poch gi pak. In the meantime bende George, arwaki e mbak ndalo nikech sabore wang'e. Nyikwara moga jwang' umor, uil, umuoch, kalgino mwana. Erokamano nyari Ramogi. Mana kaki winjo janeno mar Ramogi TV, mano e nyasi madhi nyime e kaunti ni ma Mombasa. Kumo odiochieng' ma kawuono nitiere chenro moyiedhi mokel gi kambi Royal Media Services, ma en mano mar chiwo thieth nono maonge chudo ne jodak manie kaunti ma Mombasa. Nyasi obagi kawuono e od bura ma Likoni, mano iluongo ni Mohima Stadium. Mana kaka inenono wabro medo nyiso janeno maro mar Ramogi TV kaka weche medo tuch kowuok e kaunti ma Mombasa, to chutho motenore kod chenro ni mar thieth madhi nyime Mohima Stadium kae nono maonge chudo. Joja oko erokamano ahinya e bage yo makare. Kona Lynn ni ka en wambaje oamba sana ama ambi. Erokamano ahinya. Wacho si ambi. Jok mane ka be amba. Wacho ni kama gitiere. Erokamano ahinya. Imiego mnazi uduogi. Ng'anyo no bado wacho ni mnazi onge percentage.